Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang' e weche manyien mag oimore. Jodak e sub county ma Nyatike dwaro mondo piny owacho ool kata maram e kuonde maricho mag apaya mawuok Masara ka ochomo Sori ma gedo mare osekwamo kuom higni maloyo 3. Jafwambo marwa George Juma nigi lerno. Dweche pod medo kalo ka piny owacho pod dhi mana nyime kod singo tieko gedo mar apaya mawuok Masara nyaka Sori, apaya ma gedo mar osebedo kokwamo kuom higni malach. E kinde limbe mare e kaunti ma Migori dwe mar 5 mar higani, jatend piny Kenya William Ruto ne osingo ni gedo mar apayano ne dhi dhi nyime bang' kinde machuok. Kata kamano, dweche maromo 6 koro osekalo ka gedo mare pod okwamo. Ono osethirowa kabisa nikech koro sani mokwongo kaka ng'ama nigi lony e weche mag usafiri, ing'e ni ka yo obedo marach to mokwongo transport cost bedo malo, kata mana in terms of maintenance, nikech geche koro kaluwe to kethore mang'eny kabisa, koro maintenance bedo malo. Sama maintenance obedo malo, cost no bedo absorbed mana gi the common mwananchi. Nyaka sani apaya ni kowuok Nyakweri nyaka Luanda ok kalre, kendo jowuoth sani oweyo tiyo kod apaya ni ka giluwo lalo moro molos kod yien. Olalono ma bende moko kuom jopiny ema koro gero, kendo nyamburko ma koro tiyo kod olalono chulo omenda maromo siling 100. Gi yien no, mano initiative mar jogweng', and in fact en kijana achiel ema nobiro gi parono, nikech koneno ka koro dhano chandore. Mokwongo ing'e ni bridge ni iluwo ka o connect ji gi joma oa Nyakweri madhi Luanda Konyango ma ok nyal luwo the main road, which is a national road. Gimomiyo bridge no itiyo godo en ni koro ndara mawuok Nyakweri kochomo Luanda ok nyal kadhore. Koro that's an alternative route ma giluwo. Adwa wacho ni nyaka sani that bridge is not for the county. Ni nikech koro already osebedo alternative road ma konyo jopiny, nikech en ma koro ji nyalo connect kode koa Nyakweri kochomo Luanda. Kanyocha ne wabedo gi romo gi CS mar Treasury, Bwana Mbadi, to ne wakwaye ni mondo ong'iye kaka onyalo konyowa mondo wayud derechni moko. Jakom mar jopur e kar purno ma Kuja Irrigation Scheme Okeyo Remo wach ni rach mar apaya mowuok Masara nyaka Sori osethiro chenro magi mag pur, kawacho ni jopur koro tiyo kod omenda mathoth e sombo ochele ma gikayo. We would also want to appeal to the government that this road, this our tarmac road passing through the scheme, be completed. They promised us they would do it. We also believed it would be done. It is only 2 kilometers. And this one is making the transport of rice from this scheme to be difficult. So instead of a market of 65, we are now be giving a market of 55 per kg. Jowa ma uso gik ma perishable goods machalo kaka nyanya, afuoto and the rest koro yudo lal mang'eny kabisa, nikech sama gi transport gigo e yor mar tu, e yo matungni to breakages bedo mang'eny kabisa. Koro en lal kabisa ne jo ohala, kendo en gima osethirowa kabisa e yor ohala kata e yor wuoth. Jood bura ma Nyatike to modegiwa ni kinde midhi tiek gedo mar apaya ni nyaka sani koro ok ong'ere, nikech kata mana ng'ama ne omiyo rak mar ga apaya ni ne owito ngimane dwe achiel mokalo. People are really suffering. And you know when a government project has been awarded, we cannot put any budget on it, because that budget is supposed to go to the same company. So this road, what we are requesting now, we know it cannot be tarmac immediately. We are requesting an emergency to just murram this road from here. George Juma, Ramogi TV, Migori. Lwasi mar siasa osechako chwakore e kaunti ma Siaya ka josiasa magawo kom gavana ma Siaya dhi nyime gi pangore. Moko kuom josiasa mageto komno masani omaki gi gavana James Orengo gin jaod bura ma Ugenya David Ochieng, jalup gavana William Oduol kod jaod bura machon mar Rarieda Nicholas